participants matimo ng'anyo. Okil Nyamori, winjo ka suba chachilo wache ni resruok en ni bedo gi template achiel to joma koch nyaka bedi samoro e Uganda. In iwuon ineno kaka weche timore, in wakili kendo ing'eyo ni seche moko ma koro buro chope doho to koro ng'wech bedo kendo ma jokendo ratiro mag oganda ma samoro ne tiyo gi omenda moko ma samoro wacho ni kuom ranyisi jomoko ma koch modhi ochugo godo aput moko gine ma gichak gitito ng'wech kendo gidhi e doho ka gimanyo ni wakili dhi yal na jowa mokoro chira tichgi. Ang'o matimore ka? Line nyaka koro bed kanye nikech ma en yo ma nyaka duol mar oganda nyaka winji to ratiro kachiel kod kwe mar piny bende nyaka riti. Adwa na winjra gina support gima Suba Churchill wacho. En ni mondo civil society especially obed gi ratiro kendo gi protect ratiro gi mar ng'anyo. It is important ni mondo giriwre. Mondo gibed gi duol, especially in national issues, gibed gi duol achiel. And ma en gik manosetimore ndalo machon. For instance, gima Suba onyisi ni ne kaka NCC and so on and so forth. Kaka youth ne wan gi giro mo ni youth agenda. Kane ji odhi romo Limuru, to be wawacho ni gir NCC convention ni wabe wadoro agenda wa kaka youth, okay? Mondo donje iye. Ma wawinjore agenda ma youth bro pursue. So the question monego bedi wapenjore sani ni groups mang'eny ma ng'ato ka ng'ato wuok e kona ne kawacho ni ng'ato remone begin gi agreed issues ma gidwa ni gi pursue. That is very important. Aito begin gi kama gi convene ma gine gi jotelo. And kama ok nya timore to pod wabro bedo gi confusion ma wan gone to tie groups ma bro bedo used so that unu paro ni ulungo ng'anyo ni mondo u push for a certain interest ma jopiny to nitie jomoko ma pursue either selfish kata political agenda ma gidonje itienduka to mana kaka Suba Churchill wacho ni gin ne gidhi ng'anyo to gipo ni gin gi ng'at moting'a nguro to kindgi ka gin go salam be moko nya bedo buta nguro. So mano kende gima pogogi, okay? And emomiyo ana feel ni this sabasaba ma higani onego bede moment mondo wa discuss ito ng'anyo madhi mbele wadwa ni watim ginang'o as a nation. And nya neno ka gimoro nyo mjumbe moro tere assembly mukelo koko kabisa ni jogi dwani mondo regulate girene ng'anyo gidwa mondo giroll back the gains ma waseyudo. To adwa na nyis jo Kenya ni kapok wang'eyo gima Estas Pasaris okelo wang'eyo ni to pinje moko se handle wach mar ng'anyo ni nade. And an kaka student ma constitutional law atemo ga ng'iyo ni to gima wadwa ni watim Kenya ka kata gima watimo Kenya ka pinje moko time nade. Kidhi South Africa tiro ka section 17 mar katiba margi mira article 37 marwa. Enani article 37 marwa wacho ni peaceable and armed. Margi wacho ni peaceful and unarmed. Otherwise the rest of the things are the same. Kidhi India you don't need the same. Kidhi America you don't need the same. Kidhi England you don't need almost the same. Now the question is ni kidhi e pinjego you don't need South Africa or the apart from bedo kech katiba en principle katinga en niwa winjore en gima udwaro ni uachieve to kuchiu detail emi wacho ni bang katiba to nitie chike miloso. So South Africa loso chik miluongo ni Gathering Regulation Act ma wacho ni kidwa dhi ng'anyo to it is important ni mondo ichiw notice. Kisechiwo notice not only to the police but also to the local authority mi wacho ni wabro luwo yorni and kwase luwo yorni to wabro chaka sama kama to watike sama kama and out of that kapo ni waweyo takataka ndara to wabro make sure ni wagolo makok wagolo takataka go to serikali nyalo golo gi at our own cost. Okay? King'iyo tipro yudo ni South Africa chon ne nigi very violent ng'anyo to sani tindo mano pogore. India has the same thing, US has the same thing. Okay. So nego wang'iya ni what can work for us? Okay. That is my view. Yes.